momiyo seche moriembo nyithindo to ku inform jonyuol, okunyis jonyuol. To bende na wuoyo ka kwayo niya, janyuol gi japuonj nitie wuoyo winjruok kod luor, gik moko adek. Luor, winjruok kod loso. Gin gik ma very important e ngima. Nikech seche ma japuonj nyathi nitie skul, japuonj cha en janyuol mar ariyo mar nyathina. Nikech most of the time wayudo ni jopuonj bedo gi nyithindwa mang'eny kata molowa. Koro an janyuol yes, but japuonj bedo janyuol. Koro adwa ni japuonj opuonjre mokwongo rwako wuoche mar janyuol. Ma seche motimo gimoro to tim kaka gimotimo ne nyathine monyuolo. Understanding must be here. Luor ma wuoyeni gi hera gi winjruok loso gik mang'eny. Koso wuoyo ketho gik mang'eny. E seche mwang'iyo ngima nyithindo seche ma giwuok e skul, wacho ni samoro riembo nyathi kokinyiso janyuol. To janyuol to ng'eni nyathine ni e skul. To bende riembe odiochieng' mane? Riembe odiochieng' mane? To bende seche miriembe bende ing'eyo kaka japuonj ni nyathini nigi high chances mar seche mowuok e skul ni obar odhi e yore moko winjore. Nikech ong'eyo ni janyuol ni e skul, janyuol ni e tich. Koro e skul bende lor nega. Koro ma ing'eno oyudo thuolo, oyudo opportunity mar timo gike moko ariyo adek, obed nyathi ma nyako kata obed nyathi ma wuoyi. Koro seche ma wuoyi mokwongo wuoye arita mar nyithindo gi. Janyuol gi in japuonj. Japuonj kaw jukumu mar rito nyathini. Kaw nyathini kaka mari. Pek mar miyoni mar janyuol ni obed mari mokwongo. Gochne janyuol, los gi janyuol. Gik matimore e skul inyalo geng'. Mano koro e luor. E luor, hera kod winjruok. Kar winjruok kanyo dani mondo walose bende.